kata tok yiero waneno ka jatend DCP ochopo e kaunti ma Nairobi to pod ilawe alawa nyaka tok yiero. Kama en mana by election, dipo ni ma en mana kionjo gino madhi ritore mbele ka. Ka achaka wacho ni yiero ma Kariobangi notimore do nyocha ne walale kaka ne walale no mano already onego bed ni nyiso ni transparency ne nitiere. Dine bed ni manyo ji gimoro di nyawa kawo kom mar Kariobangi kech nyocha wachung' kanyo nyocha wang'iyo kaka timore kendo IBC nyo time kaka dwarore. Gima anyalo wacho ni otimore ma ok nya ber ahinya ing'eni finishing be omata ga weche mag yiero. Mobilization ema nyok watimo maber. Iwinjo. Jago cha nyo timo mobilization mabet no yombo wa kabisa. Kendo nyo kadho nyo aneno kako kadho. Kendo nyo yombo. Mano nyiso ni gima nya IBC otimo, IBC nyo otimo. Kendo nyo otimo kaka dwaro. Security nya nitie kendo madwarore. Ing'eni de ben en lweny migoyo. Kariobangi kanyo ma gimiluongo ni guns nitie kendo wang'e kama gintie. To bet ne gen pola kendo ne gikwe. Manga manugo kata dinye onge. Police nye nitie kaka dwarore. Mombe nye wantiere. Observers nye nitiere mobedo accredited gi IBC. Kendo nye ging'iyo yiero na mobedo kaka nye obedo na manyo rumo. Matulo mora mora manyo uwuok nye onge. Koro gima nye neno ka koro nye ba wach mar adunga ire kanisa en koro weche moko mag koro thiano ne ng'ato. Ibiro te thiano to ok iluwo yore moko monego bende luwo ni kama tichako yenyo to kami yenye no bende area moro. Ing'eni at the end of the day Nairobi kamina no wantiere ni. En kama oting'o dhoudi to ok en dhoot achiel moro ma kibiro to nyaka ipang kaka onego bed ni dhi address jomoko kama nitiere. Moko ibedo gi weche moko mag yanyo dhoot moro to dhoot moro igine kama. Do ing'eni wan gi commission bende maluwo weche mag yenyo go bende nitiende. Sirikal omiyo kidieny ka kidieny un ng'iu kama to nitiere. Koro an kang'iyo IBC nyo timo tich madwarore. Kama makosa ne nitie ne gin candidates gin giwegi. Kineno ka arita mar kuyo ok ber kama intie. IBC ni room magi create magiromo gi candidates ni in area mar uneno nango gi address kapok dhi yiero. Kineno ka opponent nigi guns. En apon in kaka candidate tinjiso IBC ni an kama nitie ni ngima ni hali ata. Sirikal nitie mondo mi ng'ato ka ng'ato rita. Kata mana ni nyithinde ma mondo sirikal orit. Ka in gi reasons ma in godo. Sirikal biro miyi rita. Klaus Park kata dala ni dwa ni police orit kawuono. Ti bed gi sirikal pene dala na dwa ni mondo orit kama. To gibiro miyi kech mane tij sirikal. To kiling magik moko dhi out of your way ko kidhi wacho ni ano gine kama nyene no gima timore Kasipul awinjo kuwe wach mar Kasipul be mano nyo aneno. IBC nyo luongo joka kawo gi muketo gi piny. Mane already negi nullify jogo telo but negi go gi fine mar milion achiel. To mane mandate mar IBC. IBC koneno ka in chik mar regulations margi to gigoli oko mar yiero no kendo gin gi right mar timo kamano kata in mana presidential candidate. Koro yiero manya IBC nyo timo maber kabisa. Ma joma no leto jogo piny down ne gin candidates mochung' manyok discipline. Moko ne ni ma omera oseyombo amiye lwedo. Iwinjo. Oyomba kama yo maneno mondo amiye lwedo mondo muodhu ati. Iwinjo. Peter, ija UDA kendo intiere serikal. Yes. Wach ma jalupo gai mar DCP Cleophas Malala lose. Ko wacho ni obila, ahinya ugai mar obila biro gi statement moro mondike otas moro matin bila mashere noting'o. Yes. Bano kuom ranyisi. Bijo kanyo ka ochako somogi to chako wacho kanyo ni magi motimre watemo luwo gi watumo nonro mantiere. Ponono geno kata mag jo siasa machung' gi jogo masirogi bende oselal kuom obila. Gino ka obila itiyo godo gi duond bura mari mano mar UDA. Debe ni sirikal tiyo gi obila. Kata ndina tiyo gi obila. Cleophas. Adwani seche mabedo kane nyaku ng'iya kaka example gima sirikal nyalo timo. Debe ni tiyo go bila Nairobi, da tiyo go bila ma Nairobi kendo kom ma Kariobangi dina kawo. To no kakao nikech mae gima ne wadwani mondo waket hope mar jo mondo dhi ogo umbulu mbele. Ipane wito ward mane wakuro wito ward ipane ambe na mor kabisa lakini nyo aweyo. Ka security operators tanya tinge lweta. An gi OCS, an gi OCPD, an gi jatelo ma Nairobi. To no ka interfere gi yiero ma Kariobangi kaka manager ma Nairobi. Ki wacho ni in kod gilweti tena nango. Iwinjo. Dong ane sirikal kake wacho. In kod. Digeni jabedo kod gilweti ni siayo gi yiero. Diuru Kariobangi, diuru. To no kasiayo di. Maka oyiero. Dong na chung kanyo mo monitor maber. Guidance maker. Dong intie form moro ma agent sign ga. Ma make sure ni okay kik interfere gi form no.
iwinjo ka jogo yombo ma clean we jogo yombo ma clean to samwa magi no ero hope ma jo ma dhi go ombulu koro ok wadhi bedo godo kura mi example ni Cleopas dide beni sirikal nyalo interfere gi gimoro dinye wa interfere gi Nairobi but to never weyo moko timore go nade no wan gi that power ma timo kuma to no kwa timo koro mano nyiso ni sirikal dwani mondo gimoko the transparency and accountability ma wecha wade oni mondo beda mo kwa interfere gi gimoro mondo mijingo moro ma ji dhigo kura mondo ngame go na kura no ima mondo mi lande ero kama na ida Sharif antiere iri kar walose weche mag guns kod police gin kama gintiere ka to gin jok matindo ma podi tiyo go itiyo go sayiero nyaka tok yiero nitie jachung' moro kata ma wacho ni ero no yombo kabushai bar kama oyombe kata wuok e polling station mare kama olande no jalochno mondo mi ochop kanye ode obedo matek kendo mana kama entiere kar kacha jachung' nyaka jogo mapiem kode tengi magi ok ni kumoro makare kata tok yiero kama gintiere guns kod obila orangi machal nade kata ka waikore ni yiero maduong' mabiro aparo ni adhi riwo lwedo gi panelist moro ni en ni guns bedo controlled gi jochung' to